Oimore nyakora mgaji wangeno mara enirio makare machigni ahinya chenro en oimore tarik 14 dwe mar 7 2025 waikoni weche manyien mag mosebedo katimore pacho kae mago mag siasa kachiel gi achiel mar oganda mabende kori mag siri kanisni kachiel gi moko mjotelo duto e chenro ni mar oimore kaka pile roko pachila maro tema choke na riade ka uchiel nono kabende wantie live Facebook Ramogi TV K Inwema X Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube duto rwake pachnya kora mgajuang anya to kotenre gi weche gi mwaiko ni intro e parango warwako pachogo kodi mbaka magi e thondoche Aipoa kwedo ripode malie kon jalupo gai marobila Eliud Lagat segol oko nonro mar nek mar Albert Ojwang. So it is just intimidation of the family so that we don't talk. Even right now they are threatening. Tusipotokea sisi wote kutafuta haki, tutauawa sisi wote. Ne en yuaro ke kindo bila kod jong'anyo na nyuki. Mane seotho mar nyadendi Julia Njoki e odang'ech. Ndo soka tika gimolale momiyo watekie kwa nigi nyithindo e mesa tuwacho ne gitodhu. Todok en gima ber nikech otweyo ji kanyakla. Jodong dot mar Abomohoro mantie Migori manyo riekni mag doke kiti gi timbegi masane gi ywak ni dholuo omuonyo maonimo. Machiegni nyakora mgajuang jaloko en Belinda Phillips nyinga Lydia Hukeyo. Tedo bila uoko oko mar chiwo ler e wi tho mar nyadendi Julia Wangai ma weche osebedo kaliekore ni nootho e lweto bila mananyuki tok ng'anyo mag Sabasaba mabire kinde manyuola ne kachiel ko jodak magwenge goto no uoko oko mar ng'anyo kendo girocho chenro mapile kapile bwa mananyuki kagidwaro ratiro ne nyargino. Jafomara Armstrong Osutwa chakonwa chenro maro imore gi report no yo machal kod mae. Adhonde mag ng'anyo mag Sabasaba podi medne pachoka. Anyuola more kaunti mananyuki pod ni kod lit bang' nyargi wito ngimane e odang'ech. Okinyi makawuono tungni ne onene gweng' Maliki mayudore na Nyuki town e kinde mane jodak kachiel kod anyuola nyako no ma oseyangi kaka Julia Wangai ne wuok oko mar ng'anyo mar dwaro ratiro ne nyargino. Julia aliuliwa na nani? And what did she do? I know it's hard for me. Rawere ne otia mach kendo kito rageng' mopogore opogore apeni madongo madhi na Nyuki gino mano chuno bila mondo donjre ka gitiyo giro malungo wang' kachiel kod magina magraba e keyo jong'anyo go mane dwaro chopo kendo wang' od twech mananyuki. Kaluwore gi anyuola no Wangai ne oriko dhi pacho tok ng'anyo kama ne ondhiye gi obila mane otere tesendo bila mananyuki. Wachore ni Wangai bang'e ne otere od thieth mano mananyuki kama ne owito ngimane ka ripot ma oyu mar od thieth to yango ni Wangai ne ogo kod gima obindi e wiye. Dagi Wangai Susan Rienye to wacho ni gisebedo ka giyudo simbe mawuok e sirikal mago masundogi ni gidhi mose wachno kendo ni ratiro biro yudore mapiyo. Gidwaro mondo bila ma itudo gi nego Wangai mondo kaone ondamo mar chik. The only person who came in the police station is bwana DCC na mapolisi wale wakubwa kwa na mawe makubwa wakaniambia I play cool so that we don't take this thing up. Na tunataka mwenye kuua Julie akiwa kwa cell mwenye alimchapa achukuliwe hatua. No one is above the law. Hakuna mtu mwenye anafaa kukiuka sheria. Tunataka mwenye ako responsible. Whoever is responsible, hiyo ndio Mbogi inataka. Na Mbogi haitaki kitu ingine. Jawachelo bila Mushiri Nyaga e utene jopiny wacho ni jong'anyo maromo 126 kama oriyo koda ka Julia Wangai owuon nyocha ne ondhi e boma mananyuki tok ng'anyo mag Sabasaba kendo giduto ne otergi e doho mananyuki tarik 8 dweni ka giduto ngimagi ne ni maber. Owacho ni jogo mane ok nyal chiwo omenda mar ching maromo Sh50,000 ne ogeng'negi od twech mananyuki kendo ok tesendo bila kaka osebedo kaliekore. Mushiri wacho ni nyaka sani onge ng'ur ma osechwal ne obila e wi tho makamano to ni obila biro timo mana nonro mar neno ni ratiro yudore. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Duol mochung' ne rango tije obila e pacho ka Ipo chiwo ler ni pok gi puodho jalupo gai mar obila Eliud Lagat mar dokitich. Makotenre gi tho mar rawera kendo japuonj Albert Ojwang manotho e tesend obila ma Central boma ma Nairobi. Ler ma kama Ipo chiwo e kinde mar ripode oselieko ni dibed ni Lagat osewe thuolo nonro makamano. Jafomara Efi Nyakidi ntiere kod ler.
Jumachiel kod ndalo moko to kowo kar yweyo mare mogik rawera kendo japuonj Albert Ojwang weche nochako wachore mbui ewi chal mar dok e tich ma jalupo gai mar obila Eliud Lagat ma bende manochiwo lipot ne apisas mago kwach kich ni Ojwang ne ndiko gigo maketho nyinge e mbui. Weche maliekore mbui wacho ni duol marango tije obila pachoka IPOA osepuodho nying Lagat kendo miye thuolo mar dok e tich. Kata kamano, kokadhe mbui margi, jakom maduol mar IPOA Ahmed Isaac Hassan ochikore mabor gi weche makamano kowacho ni ok en adier ni jalupo gai mar obila Eliud Lagat osepuodh nyinge ewi tho mar rawera kendo japuonj Albert Ojwang. Hassan omedo ni nonro margi pod dhi nyime kendo ponono ni Lagat oyud gi ketho mora mora gibiro timo kare maneno ni chik okaw kore. Ojwang notho e tesend obila ma Central boma ma Nairobi tok meko mare dalagi e kaunti ma Homa Bay. Lagat must go. Lagat must go. Nek mare bende nomedo chwalo ichwang mar oganda pachoka kendo ng'anyo nobagi masundo piny owacho kod obila chiwo ler e wi tho mare. Nyaka sani achije moko auchiel osedonjnegi gi ketho manego Ojwang. Achije go ting'o CS ma Central Samson Kiprotich Talam, obila James Mukwana, Peter Kimani, John Gige Gitau, Gin Amitou Abwau kod Brian Mwaniki Njui. E kinde ik mare, familia mare nojiwo mondo miratiro yudre ne rawerano. Wirani oken kare kaka nowito ngimane. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Ten kanisa mar Anglikano kwa commissioners kod jakom manyien maduol matayo yiere pachoka IBC mondo ochak timo ikruok makare ne yiero magana 2027 kendo gineni listi mar jogo ombulu oluoki kendo ket kare. Giwacho mae ote mag gioro kawuono ne ute fwambo kama bende gikwayo jatend piny mondo mi kik dhi mbele gi chenro mar gero hekalu e kar jot mare. Kaluwore ni komno en kom mowinjo bed ni oriwo wi oganda jo Kenya kendo kik bed gi dewo wang' ni din moro amora pachoka. En ote ma ogol gi tend kanisa mar Anglican kutane kod jadolo mar maduong' Dr. Jackson Ole Sapit kaluwore gi chal mar Kenya ayato liet mar siasa ma osebedo ka seto piny Kenya. Gikwayo duol matayo yiere pachoka IBC mondo ta chenro mag makare yor ratiro kod adieri ka bende gidwaro mondo mi gichak keto ikruok ne yiero mabiro kokalo kuom luoko listi mar jogo ombulu, ndiko jogo ombulu manyien man kod opande mag e counties duto mathurka. Bende gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo chung chenro mar gedo mar kanisa mano wacho ni ogere kar jot mare ka giwacho ni piny Kenya en mar oganda ma gin joyie mopogore opogore kendo ok owinjo bed ni nenre ka gima obero wang' jokristo. Gikwayo mondo mi jokristo manie alworano olame kanise ma gisebedo ka gilemo e kinde mokalo to kochuno ne nyaka ger kar lamo to losnegi kuonde moko mag lamo matindo kata prayer rooms. Gikwayo rawere mondo mi owere gi wach ng'anyo kaluwore ni ng'anyo makamagi osebedo ka kelo mana lal mar ngima kakar mano. Gikwayo mondo mi gindikre kaka jogo ombulu mondo mi gibi giyier jotelo ma gidwaro e kinde mabiro. Gikwayo josiasa mondo chung rombe mag siasa mamedo mana kelo liet mar siasa thur kae kendo girang malong'o weche mawuok e dhoggi. Bende gidwaro mondo mi kweth maketo sirikal tesre wach weche mariwo wi oganda to ok mago makela kwede mag dhoudi. Giseo wach manowach gi jatend piny Kenya William Ruto mar chwado tie jong'anyo gi magina akar mano to gidwaro mondo mi rit ngima oganda jo Kenya ka bende giseo kethruok mar mwandu ma osenene kinde mag ng'anyo mokadho. Kamachielo padri Malejo Maria Ibrahim Wasonga okwayo siasa mondo mi owere kod nyaya kwede kod sigwe kind jopiny to kar mano giket maine kel lokruok manyalo reso oganda jo Kenya. Akwayo jo telo mose bede sirikal gima pod dwaro bede sirikal giwek tiyo gi nafasni e mar nyayo lweny mondo dhano gore ka dhano laro weche mag udi kata ukabila manyalo kelo tho mang'eny moko dhi okare. Nyasaye kia ukabila wabed gi moro achiel kaka Kenya. Urana akwayo mna piny owacho marwa kotelo iker marwa mar main William Ruto ni nyithindo ma demonstrate gi nyithiwa wantie kawuono obende nitie kawuono kinyo onge nyithindo ma kino dong kino tel ne pinygi ne gitel ka gi ngima oko migi ng'ol no go gi risasi e chongegi ka tiendegi otur. Manen jalo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okwero jatend ODM Raila Odinga idwaro ni luong lalruok pachokae ma onywando jokanyo duto kaka yor tieko midhiero ma okwako piny Kenya. Gachagua wacho ni mano en yo matimo thiro chenro mag sundo jatend piny wuogi e telo kokalo yiero maduong'. Gachagua oloso kanyo ochope kanisa mar Seattle e piny mar Amerika. Saying Bwana Raila Odinga
before you tell us to enter into new dialogue with William Ruto, you entered dialogue with him called NADCO. It has not yet been implemented. Now you want us to start a new one. The other day after you lost the AU chairmanship, you entered into MOU with him for a 10-point agenda. Among the things you agreed is that no abductions, no killings. They have now increased instead of being stopped. You agreed that governors will be given 450 billion. That has not happened. So the 2 dialogues you have done with William Ruto, none has been implemented. Now you want us to go into a 3rd one. It is simply a strategy. Mokom rawere county ma Homa Bay okone jatend piny Kenya William Ruto mondo hoyo bed piny gi rawere mar winjo ywak margi kaka yodwoko chien liet mar siasa e Thurka. Rawere go mawuok e kar chung'od bura ma Kasipul e bwo riwruok margi mong'ere ni Youth for Youth dwani sirikal ochik ite ne ng'ur mag rawere kokalo e twak kodgi mondo mi pek ma piny Kenya osebedo kakale kaluwore gi ng'anyo mag Gen Z orum. Urge the government to give us some listening ear. Let them call us for dialogue so that we sit down, we air our views, they take our views, and they act on our views. Youths are very wise guys. We only act whenever there are things which are not good with us. Whenever our problems are solved, I think everything will be settled. There is unemployment, there is insecurity. These are the things which, if solved by the government, I think we will speak one voice with the government. We will work together with the government. The government should not use excess force towards the youths. Youths are human beings, and they should be given what they want. If in any case there's they've noticed that there's something, they call them on board. They talk to them, and things will be run smoothly. The issue of police brutality is a national issue right now in Kenya, and we've seen several orders given by those in power, some saying that we should be shot, and some saying we should be shot on the legs. We want to appeal to the government. Please do not shoot us, empower us, because we stand for peace, we stand for unity. Duka maduong' kara supermarket mar Nice Digital City mayudre alwora Mamwea e kaunti ma Kirinyaga odok e chenro mage mag uso ndalo 7 bang' monj manotimore kinde ng'anyo mar Sabasaba. Kaluwore kod wuon dukano Njiru Mkombozi wacho ni biro chune kwayo kony mar hola e duoko ohande mosebedo kuom higni 38. Jesolo ntiere kod ler. Wuok tich okinyi ndalo 7 bang' monj mar kuo e duka maduong' kata supermarket mar Nice Manimwea e kaunti ma Kirinyaga. Dukano oyaw dhoudi mage kendo gitangi alwora margi. Dukani en achiel kuom dukni madongo manomonji gi jong'anyo wuok tich mar juma mokalo e kinde mar ng'anyo mar Sabasaba. Leo tuko kazi hotel supermarket ambayo ilifunjwa ikaporwa na hao wakora. Leo tumefungua, wafanyakazi wamerundi. Okang' mar yaw dukano kawuono ka en kar duka kod kar chiemo. Njiru Mkombozi ma en wuon dukano wacho ni monjno duoke chien kaluwore gi higni mosebedo kotimo ohala moktin ne 38. Imembindi nirundi kwa bank nikope pesa na nilipe ile ingine nilikuwa nimekopa. Kwa hivyo hiyo ni hasara kubwa sana. Kumbali nyinyi nyote mchunga hizi biashara sote na tulinde sisi wenyewe hata tukisaidiwa na polisi. Kata kamano Njiru wacho ni oken gombo mare mar neno gino manokale juma mokalo ni mar nochune chako manyien kokwayo kony mar hola kendo wacho ni ohande no ne okokawne okumba mar ohala. Itakuwa inapewa GSU wakuwa wanalinda mgomo maandamano ikiwa hata kidogo, sababu singefikiria ingebadilika iwe sio maandamano ya Sabasaba, ili iwe ni routing na kuvunja na kuiba Nice na kuchoma. Osebedo ka kwano lal bang' ng'anyo mosene pachoka ka moko kuom jong'anyo ketho ohala kendo kwalo mwandu. Joyce Olo, Ramogi TV. Jokanyo mag duol mar IBC manyocha ochawo makoro ntiere kod ting' mar chopo kare chenro masani pod kuom gima omoko kara kuom gimo kerot kachiel kuom
mago en rango wach gorokia ikruok mar yiero madundo kod yiero maduong' ma 2027 to bende dhi bedo mayot e thuolo ma odong'. Nyambago go mbaka gi Professor Collins Odote ma en achiel kuom jogo ma dhi timo tiegruok ne jokanyo manyien mag IEBC kendo losonwa sigana ni e yo machal kod mae. Bang' duol mar IEBC chogi kendo choe kom kod jakom mare Erastus Ethekon, Jo-Kenya gombo rito neno ka bende koro gingirore mokalo mar tayo tijgi. Mbaka ma kawuono wabilo wach kod jalony e weche mag tayo chenro mag piny owacho kod lony mathoth e weche mag siasa. Ngire Collins Odote machiegni. Erokamano Walter. In achiel kuom jogo madhi chuto duol mar IEBC rieko. Gin ang'o mowinjo bed ni gitimo motegno mondo mi tijgi ochop kare? Induction chakore kiny. Abiro dhi in the course of the week and gimana na awacho ne Jo-Kenya kasa ne gima dhi nyiso commission manyien. Adhi nyiso gi ni tich ma un godo en tich matek. To en tich ma dhano ema nyaka tim. To time uru kuwacho adieri. Ngeche kuketa mibadhi ni to biro mana dhi kuma jok mano obedo karu biro timo ang'owa nobede. To an gadieri ni ka Nyasaye okonyogi to giwinjo gik ma an gi jok ma this gi wacho gibiro timo maber gi. Professor, e mbaka ma kawuono gombo ng'eyo gi lony mari ni to bende IEBC ni kod ikruok mongirore mar tayo tije maonge ng'ur. Ochunore nyaka nyalre. Ngeche gima gitimo ok en gima gidwaro kata gima gihero. En gima chik maduong' mar katiba owacho ni nyaka tim. Makosa en makosa kaka Jo-Kenya, especially jo motelonwa. Ngeche nonego bed ne wayiero jogi sa mar Chebukati gi tim notimore nade orumo to wakawo higni 2 kapod wadhi mane sani koro dong' higni 2 kende. Walter, tarik 8 dwe mar 8 higa 2027 nyaka Jo-Kenya tim ang'owa dhi e yiero. Ochunore ko gik ma nyaka gitim nyaka sani chunogi nyaka gitim to berne Chebukati ne nigi dweche 8 kende fact 7. Gin Nyasaye ber gin gi higni 2. King'iyo thuolo modong' Professor, to bende gin kod thuolo makare mar timo ikruok mondo mi gita yiero maduong' mabiro. Jo-Kenya ne gi ng'ur gi Ethekon gini to kapani gin gi ng'ur mang'eny ni ngeche jok manitie kanyo. Gin gi ng'ur mang'eny ngeche kaka IEBC osebedo katimore kodgi chakre chon. Ni ikawa Jo-Kenya ka gima joma ok tich gen mana dhi go kura modongo gi koro gima nyaka gitim nyaka gichak nafas mar wuoyo gi Jo-Kenya. An gibet ka giwuoyo to Jo-Kenya nyalo timo gi nade, nyalo winjogi to nyalo neno ni jogi giwacho gima wacho adieri. Jo-Kenya ni kod penjo mathoth ni to bende ginyalo yudo thuolo makare mar tayo chuogo kuonde chung' mag ute buche machalo kaka constituency koso thuolo kanyakla kod budget bet kapot mokalo. Gin maling'ling mage ma ise yudo nikech in achiel kuom jogo madhi miyo gi tiegruok chakruok kiny. Kawuono ne wan gi jakom mar Justice and Legal Affairs Committee e studio mar Citizen gokinyi nonyisowa and pok ang'eyo but onyiso nomegi around $5.4 billion. By elections pesa goromo timo by elections. Maybe gik moko machien pesa nyalo bedo mathis to by elections to pesa romo. Kirango dwaro makende mar timo yiero madundo IEBC owinjo bed ni tayo yiero kuonde machalo kaka Ogunja, Kanyakla kod Banisa kod kuonde mamoko. Ang'e ni biro dhi chuto negi rieko. Gin ikruok mage ma owinjo bed ni koro gibedo godo? Apani gima jogi nyaka tim en mokwongo nyaka ging'e tang'o ma wachako godo tang'o ma watimo bang'e. To mar ariyo ere kaka watime e yo mabiro konyo ji, especially by elections ng'eni chalo mini general elections ng'eni gin mang'eny mabiro dichiel. Koro ma nafas mar nyisowa ni mae kaka commission mar Ethekon dhi chalo, mae kaka gidhi timo gik moko. Koro an by election nyaka gikawe ka mor gi ngeche mae gima miyo gimurore mondo Jo-Kenya ong'e ni gidhi bedo commission machal nade. Professor, Jo-Kenya onge geno kod IEBC. Mano e lipot ma nyaka sani endi adieri makende. Ginyalo timo ang'o mondo giduok geno kuom jopiny? Ka irango kit kaka IEBC ochuogi, bende oting'o ogendini duto kech ng'ur nitiere ni moko kuom ogendini moloso duol mar IEBC ni kod kwan mathoth. Ing'eni asewinjo ka ji moko ywak ni
maybe wan gi jo Rift Valley ariyo, Jakoma Rift Valley to Mary Sorobot ube wuok Rift Valley. Apani king'iye kodok chien selection panel dino onge tiende kawo ji ariyo ma wuok Rift Valley. Gitemo gin gi Mama Ann mowuok Central, gin gi Vice Chair mowuok Yo Coast, gin gi Ethekon mowuok Turkana, gin gi Sorobot mowuok Rift. But noko wach ni ji te nyaka bed, no wach ni sama wakawo kik wakaw ji mawuok ang'owa kamoro achiel. An apani gitemo. Jokoromo Gajwang' wago mbaka kod Profesa Collins Odote, achiel kuom jogo ma bende dhi chiwo tiegruok mawiye kata induction ne duol mar IBC mondo chak tije mondo dhi go kare. An Walter Nyambaga. Bang' twak no mokelnwa gi Walter Nyambaga wakoyo Nyakoromo Gajwang' chendo enoimore neno ka Morris Aguny wacho kanyo ni NTA Junction noimore e yo makare ahinya. Wacho ni Gachagua oweka pingo baba to sekawo shares odhiga Amerika. Mano pache. Faith Muzomo mwalimu wacho kata ni NTA kodwa chendo. Wacho ni kik ji wuondre Ole Sapit na achiel kuom jodolo mawar manopako kendo noyie gi loch Ruto. Sani koro wacho ni orach. Wacho ni giwek jimbo mirimb jo Kenya. Haya. Bernardo Mondi Jaukwala wacho ni entiere Homa Bay, entiere kodwa chendo. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni jo Kenya mondo mi otem okaw kwe kwinde duto kik gichiki itgi ne leaders ma samoro ng'iyo mana weche mag po oganda okalo kuom akwede mag dhoudi. Kato wacho ni okiagi omiyo sirikand Ruto ni ema koro oendere to ne nitie sirikende mabende ne ji onge tich. Sirikende mokalo ne yude onge tich sani koro sani ema koro imedo wach ni mondo lieto bedie. Owacho kanyo ni weekend. Mina Bebo Pengle wacho ni NTA stage mano Kayole Nyando kaya no bende ote mara Mandela Oniala mar Kibiri Ward. Wacho ni ene budho kaka pile gi familia mare gimenge Christine Oniala ote ni omora ahinya gi kaka Ramogi TV neno ni weche gi ochopo ne e yo makare. No bende kanyo ote mara Rolex Ondeng mar Homa Bay wacho ni ketho kuonde ohala rocho uchumi kendo rawere winjo ng'eni kuonde ohala ondiko ji mang'eny kendo konyo beni kethe kinde go mabende oganda ng'anyo. Obila shemo tho nyisa chano lo weche ge yo makare mana kaka rawere kwayo obila mondo me kik kaw ngimagi kaka obila bende kwayo jopiny mondo kik monjgi kik giketh kod yako mwandu. Wacho ni kik ginego obila bende kik giwang' police stations. Wacho ni ber ka jok magoyo obila gi kidie ng'anyo bende kaunegi otuo. Wacho ni owinjo wabed patient gi ji duto kendo wajiw achiel mar oganda kendo ka rawere kelo koko to gikaw kura mondo megibig yiero jotelo magidwaro e yiero mabiro. Chieng' mwaka nitie Kisumu wacho ni oneno weche gi yo makare ahinya gi Brigadier Ogila kagin tire Kibos gisiro twak mar conclave mabende isiro kaja jatend piny jatend riwruok mar ODM kata duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga. Honorable James Suricho nyisa kacha ni entiere kodwa chendo gin kanyo gi Beldino Richo kantie kochea Homa Bay County okwayo mana kwe ne jo Kenya duto te kod ng'ia makare seche ma jo Kenya biro ikore ne yiero maduong' magana 2027. Mos makende wacho ni familia mare kagin tiere Kisumu. Evelina Awuor jaode kanyo kod Bianca wacho ni giduto gin tiere kodwa chendo. Tabil haneni kacha inveno man Tabil Juma wacho na mora ahinya gi Ramogi TV chenro mar Oyimore. Wayo matin Nyakoromo Gajwang' kikedhi mabor waduo kod mathoth. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. What
do we bring? Record cubicle string, flavor on a string. Pull it, tear it, crumble it. Let the fresh flavors all get in. Make it bits more tasty, family more healthy. Record cubicle string, my bestie. Royco Cubes ming'eyo cha mandhadhu mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie paket manyien. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. Machiegni kano nyakwara mgajwang chendo eno imore wadhi mbele gwech manyien. Jokanyo mag riwruok mar jochiw thieth mong'ere kaka clinical officers bade ma Nairobi obwogo bago ng'anyo kochakre tich adek jumane poni dwaro margi ok owinji. Ka giloso gi jofwambo gi kaluwore kod chal marach mag ute thieth e kaunti ma Nairobi ma gikoni miyo tijgi bedo matek kendo jotuo bende ok yud kony mowinjore. Kawacho ni gisebedo ka giywak to ok dewgi kendo koro gibiro wuok oko chieng' tich adek jumane mar ng'anyo ka gidwaro ni ji duto mosebedo ka kale chandruok e weche mag thieth ma ok ni kare bende oriwre kodgi. Our 3 demands are: we have our 5 officers with appointment letters be posted, and we have the career guidelines implemented, and the third issue has been promotion and redesignation. Our members have stagnated at the same job group for the longest, and now we have a new policy document that dictates our employment from internship to retirement that the county government promises to implement but does nothing in regards to its implementation. We are here to tell Nairobians and all members of the Republic that effective Wednesday, we are getting to the streets to demonstrate and show that we are dissatisfied with the way health is being managed. About 83 days ago, around 550 clinic officers started their strike. Many facilities around Nairobi have not been working, and even those that have been working have not been working optimally. But what is more concerning is the carefree nature with which the county government of Nairobi has been handling these issues. Duol makedo kod yedhe mamero ji pacho ka Nakada koro ochiwo moko kuom okenge ma igeno ni biro konyo duoko chien tiyo gi yedhe mamero ji e pacho kae nyate kind rawere. Okengego gin kaka chwalo higni mag jogo moyienegi madho kong'o kowuok e 18 nyaka 21 kumo uso yedhe mamero ji machiegni gi skunde, mbalariany kaachiel kod ute lamo. Okengegi luwore kod nonro mar Nakada moyango ne moko kuom oganda ma e kind higni 15 nyaka 65 tiyo gi achiel kuom yedhe mamero ji kendo thothgi chako e kind higni 6 gi higni 9. Tanya e kaunti ma Siaya kwa moko kuom rawere e kar chung' od bura magem mawuok oko mar kwedo nek mar Wakeini mosebedo kadhi nyime kuom thuolo ma dweche 2 sub kaunti magem Yala magiwacho ni osemiyo gidak kod luoro ka gimedo ni kata jowetegi masomo e skunde midokie pacho kata day schools bende koro nitiere kod luoro e wi sa mar mondo mi gidogi e skul kata sa mar mondo e skundego. Rawerego ywak ni jotend loch nanga e sub kaunti no osejwang'o tijegi ni mar nyaka sani onge achich mitudo gi nek makamago mosemaki karo doko ni jopiny to chwalo ripode mag nek go kinde ka kinde. Kawuono wawuok mondo wakwed nek moro mosebedo katimore ni nyiwa mawuok e gwenge magem. Sana iyudo ka ikawo gi irepo gi bang'e tinego gi. En gima rach kabisa ni joma nyalo konyowa mbele ema sani ngimagi ing'ada poya nono. Wakwayo jotendwa gi wach masani timre ma nyithindo manyiri nega. Koro wakwayo jotendwa mondo giwachie gimoro gibet kanyakla nikech sani waluore gwengewa. Wan gi nyithindo ma jo day school manyiri machungo kinyi mar mi mondo gidhi e skul. Koro nyithindo gi an sani ang'eyo gi luor kabisa kata dhi e skul go kinyi no ni wach nek masani timre. Wawacho ni ji ahinya monego penj wachno en mlange magwa kod chife kod jogwa manie gweng' onego bed ni wang'eyo ji gi kit gi e gweng'. Ka nitie ng'at moro ma kite njore
to nego bed ni wakonyore gi sirikal, polise, chife gi walangi mondo wagol gigi jogi e kind ogandawa mondo okawnegi hatua mar sheria. Kwaya siya nyake kaunti ma Migori nyakura mkajwang kama jodonga jo abamuhoro mayudre gwenge mamuhuru hesab kaunti manyatike kaunti ma Migori ochako chendo marito kitiko timbegi masani lal kotingo dhogi masuba masani dholuo muonyo. Gikoni gikao kang makama manenone nyithindgi ong'eyo kitike ko timbegi kendo jiwo dho suba e kindgi kaka Jojo Malero kwaya kaunti no ma Migori. Moko kuom oganda kiti kod timbegi mag moko mugendini ma oting'o mawuok dhoudi matindo kaachiel kod madongo e kaunti ma Migori medo lal kaka kinde kalo. Dhood oganda mar Abamuhor mayude sab-kaunti ma Nyatike en achiel kuom dhood ogendini ma kiti kod timbegi mathoth ma oting'o dhok ma giwacho sani lal. Sova kawa mosore oyawore warai. Koro ka idwa timo ne ng'ato gimoro marach tiwacho ni kino twagamba kuma gia. Keto kiao ne keto kiao. Teni gima ni wacho wacho chon ka wedo kendo cha e kigamboro en kama jorongo bete to poro wach mo ni e kigamboro e kiabagaka to dok en gima ber nikech otweyo ji kanyakla kendo nyiso u gima omiyo ne ok inyal tim gik moko kata ne nyalo tim gik moko e yo mitimo. Oganda ni mar dhood Abamuhoro ma kuom higni duto yande wacho dhok mar Suba sani thothgi wacho mana dholuo ka wachore ni chal ka gima dholuo nyaka sani koro muonyo dhogi mar Suba. Ando Suba dhika gimolale momiyo watekie kwa nigi nyithindo e mesa to wacho ne gidho dhum. E kinde limbe mare ogengo mag Miuru kama dhoudi 12 mag oganda mar Abamuhoro dake ne wayango ni thothgi sani wacho dholuo ma oloyo kata dhod Suba. Thoth jodongo ema pod wacho dho Suba kara were sanja emong'eyo dho Suba malong'o. An king'iyo generation monyuol chakre 1980s kabiro mbele ka most of them gikia Kisuba ni nyaka kawuono ibiro kenyolo nyathi wan kata kawuono kidhi dalawa kata mana nyathi na ibiro yudo kaluonga ni tata. Ma en ranyisi ni dholuo dhi ka muonyo dhoodno mar Suba e kind oganda mar Abamuhoro mayudore e wodno ma Mihuru Bei e sab-kaunti ma Nyatike. Tinde to chalo gimo otemo muonyo wa ingawa pod wan e iye. Kidhi e pinje modongo iyudo ni ng'eny development kata research mitimo madongo kitimo gi dhok bedo mayot maloyo ka ji ng'ang'e ni gi dho jomoko. Washington Soma ma achiel kuom jodongo kaachiel kod oganda moko e dhoodno mar Abamuhoro wacho ni kind oganda luo kaachiel kod dhoodno mar Abamuhoro emosemiyo kiti kod timbegi ma oting'o dhogi koro lal. Gimoro madhowa kani kendruok koro odhi omadhowa ma koro Miuru ni ikonge akonga kaka wan koro jomadongogi ka biro ae taparo ni obiro dok chien mang'eny. Nyithindo nyuomo kabila mamoko to ng'eni koro mine mapuonjo nyithindo dhokgi konyuomo nyaluo bro wacho gi nyathi dholuo koro Suba ni obro winje maybe ka wuon gi wacho. Jakom mar ruokno ma jodongo e dhoodno mar Abamuhoro Simon Orondo mani oketie kom odiechieng' manyoro wach na achiel kuom tije madongo ma odhi timo en rito kiti kod timbegi mar oganda mar dhoodno mar Abamuhoro. Mondo wamany gik mane wan go makoro selal e nyasi ni dikoro nitie kimila wakate oganda wan gi tugo miluongo ni mbegete ni tinde gigo lal nikech joma ne timogi no lal koro mae mwaneno ni wachak waduoke. Bedo kod buge mondik e dho Suba bedo kod twak kod rawere e ber mar rito kiti kod timbegi gin moko kuom gigo ma jodong mar Abamuhoro koro geto timo. Nane ni bugni mondo chape nyithindo some mondo ging'e history marwa kaka chalo mano lengo mokwongo. Dhowani lal ne mon mwa kendo gige skul ka ke jopuonj mwan go skul ka gi tegemea lugha di mother tongue ma gitiyogo en dholuo. Buge moko nitiere ma nyathi nyalo somo e dho Suba. Simon Orondo en jakomno mar Abamuhoro ne osidhi e nyasi mane okelo jotelo mopogore opogore ma oting'o jodbura ma Nyatike to modege kaachiel kod apisa maduong' e migawono mar kit chuech e kaunti ma Migori Ngire Rose Odhiambo mane owacho ni ber mondo koro oganda koro riti kitgi kod timbegi nikech gintie kod ber mathoth. Koro bed gi ker ma jopiny oyiero ma jopiny ong'eyo ma ji nyalo dhi kuome kopo nitie weche moko monego losi moko onego bed ni dhi ka polis ok onego bed ni dhi e kot kata modhi ka polis pod jodongo gi nigi teko
manyalo lawo madhi wuoye maduoka. George Juma, Ramogi TV, Migori. Oganda onagi kaunti ya Mombasa ne jobagoro mokendo walo jago magikoni biro telo negi weche mag siasa kachiel kod chenro mag dongruok e kind oganda. Maen fuok magikoni osedong nono nyaka ne jaduong' Okoth Waudi mane oriwo wi onagi duto kadhodh nam chumbi wit ngimane 2013. Joja okonegi ler koya kaunti ya Mombasa. En romo mane okelo kanyakla jotend riwruoge mag onagi e kaunti ma Mombasa mar walo jago magikoni gimiyo simbo mar bedo jaloso mar oganda Luo Mombasa e wi weche mag siasa kod dongruok mag oganda. E romono mane obagi e od bura ma Kisauni ma bende no yuore gi jotelo mopogore, ja ohala Paul Odhiambo emane osire thuolo no ma bende okoni oikore ne mar tayo oganda Luo Mombasa. Gab maduong' mwaneno mwadwanwa close emi bedo ni ji osepogore osetamwa yudo kombe mag kisiasa mwadwanwa bedo e Mombasa ka mwadwanwa yudi wabedo ka jeti oganda mondo mi wabed kaka jomoko bedo ma jogo kora Mombasa ka mane gab maduong' mokwongo mosebiro ka chando oganda marwa ni e Mombasa ka wan joluo wan gi kura mang'eny wan gi 16%. E ODM wan gi more than 70% kaka joluo to wan wago kura ne jotelo man kagi to wan ema ok wanyal bedo e telo to wan ema waduogo wabed ka koro waonge kod economic empowerment. Wasebedo ka waonge kuma watenre nikech ka wan Mombasa ka nitie jok maneno ni wan Waswahili to Waswahili be kochopo kama ntiere migao to giduoko wani koro wan Wabara. Kwa hivyo this initiative bro miyo wa platform kaka wan Luo Muslims in Mombasa bedo achiel kuom jowa ma onagi mantiere Mombasa kae. Gikoni gin kod geno ni ma koro dhi kelo lokruok e weche mag telo kod siasa ma Mombasa ma gikoni osebedo gi tungni nyaka ne jaduong' Okoth Waudi mane otelo ne onagi kadhodh nam chumbi wit ngimane higni buora mosekalo. Aneno ka chama mantiere mar ODM nago wato wanonagi. Chama mar ODM nago wato wanonagi. To wabiro chung' dichiel ni Paul Odhiambo Pasakon ema koro waketo mbele. Kaeto wachak waketo Betty Sharon kaka secretary. Makanyo koro kwa uoge. Mombasa kairi wasebedo vitabu mang'eny kabisa kochake 2013. Ne wan gi jatendo miluongo jaduong' Okoth Waudi Nyasaye nokawo. Bang' ka Nyasaye okawe wasebedo kwa ngaika wuotho kod gi koni kwadwaro ng'ama nyalo kawo kare. Ni wan e Mombasa kako ochakore sani to Odhiambo Pasakon ema biro bedo jagol wach kata jawach e lo joluo ma Mombasa ka. Kata kamano, gikoni ma ok dhi rocho chenro mag buch mamoko mag joluo mosebed kitayo gi jotelo mopogore. Jowa osetigo gi wanasiasa maduong' kabisa nikech waonge koda kiongozi marwa manyalo chung' kodwa e duond onagi ka. To kawuono wayudo kiongozi. Wabiro luwe, wabiro timo gimoro amora ma ng'ato ang'ata ma koro dwa kata mondo obi turu odonj kuom joluo mondo oyud gimoro nyaka luw jaduong' Pasakon nyaka dhi e ofise. Waol gi kwecho wadwa nobed ng'at achiel ma ka wachuo to joluo e wang' achiel ma ok ong'eyo ni en ng'ani aka machielo. Kopogore gi siasa, maino gikoni gidwa kete chenro mag siro ohala to kod somo paro ewi kaka ginyalo dongore. Mar ariyo en economical nikech jogewa bedo gi sida ka gisemiyo ji kombe koseyiergi to iketo gi tenge. Koro wadbeke to tero wadwa mondo wang' gibed e iye mondo gibed gi economic empowerment. Mondo jogo manobed fronted manobed mbele bedo gi ywa bad jowetegi. Koro mae biro miyo wa platform wanyalo bedo godo piny gi ng'ata ng'ata madwaro telo to mondo wabagen kode kendo mondo wawinjre kode wayud gik mwadwaro. Koro wan gi jatendwa madwa miyo waduol achiel. Omiyo wawacho ni bura ni en bura ma very successful. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwa Mombasa wako yu machielo nyakorom gajuanga nanoka ozum kapita kwa mana kwiki njopiny Kenya ge jotela nyato e county ma Migori wacho ni entiere kodwa chenro koya e county no hemonene wechegi heyo makare. Bende haneno kanyo ute manomo ora kaegi Mike Owigo. Mike wacho kacha ni osechopo e chenro Ramogi TV winjore maleo e gwenge ma Kisumu Milimani kendo wacho nomora ahinya gi chenro makamae. Kendo bende ote mar engineer Fred
Akelo Nyakwar Nyapie wacho ni entiere kodwa e chenro luwo ka gintiere Kabondo kata wacho ni ndala mar Kadongo piny Rabuon thurgi Dr. Kanmunga anomede Violet Juma kantie Kisumu gineno imore kinde ma gin gi lit ewi tho mar kwar gi jaduong' Alex Ochieng mar Masogo Nyang'o ma Nyasaye mondo mi kendo mi ukwe makende kinde ni mabende koro uko jaduong'. Emmanuel Silas wacho ni entiere kaka pile. Stephen Otiwa Mwalimu Bora kantie Sindo Suba ni Kachain bende. Linet Michael wacho ni entiere live. Mary Weairo kamana hinya kuom ketera mogi TV odhiambo kawuono. Ben Osiha wacho no semol kama kawa kendo wacho no nyonore nyaka ne wachake. Erika wacho ni enti Kayole omoso joka buoch karadingo gadi school wacho no kawo mos mage kanyo entiere kodwa e chenro. Milane no Victor Alex wacho ni gin kanyo gi Jackson Osingo min gin tiere chula wendo bende okawo mos mage. Kono mgajwangi na wayue matin kendo waduogo gi moko Quinta Nyango haneni kachaka enti Kisumu karate. Ngoyo matinya kono mgajwangi chenro ino imore kidhi mabor. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. For all matters health, watch Ndagitari in Kikuyu, Penj Daktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Sudo nyime chonga gilo emo miacha no kama chonga emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D star 860 star 418 hash. Ramogi TV enod jower duto. Machiegni kendo nyakoro mgajuang jo kanyo sekta mag tuke adhula ntiere gi kuyo to kocha mar Fortune Sacco FC Sylvester Odero wito ngimane masira mar apaya okinyi makawuono. Masira makamano mano gol ripode gi club no okelo buok maduong' mokalo ne johera mag adhula katho mar Odero weyo club no gi fuok maduong'. Odero no keto koke e orak mata o club mar Fortune Sacco matuge lig ma piny mar NSL tarik 14 dwe mar 4 higani kendo chalo club no nyaka thuolo mar 5 gi points 58. Tho mare biro kinde machuok kapok ochako temo ikruok gi club no motelo ne season manyien. Musa Nyane familia gosiepe kachiel kod jotugo. Tuke mag skunde sekondar tamar 2 tielo mag nationals ibiro bagi kaunti ma Kakamega kinde 27 dwe ni nyaka 3 dwe manyien kapok tuke mag pinje Afrika ma ugwe bende bagi kaunti no. Timbe ma ong'ado otiko kowuok e gwenge ma Nyanza oting'o tim mar skund sekondar ma Agai ma biro tugo adhula e kinde ma Kobala ma ugwe kaunti ma Homabay biro tugo adhula mar nyiri.
Tim mar Gogo mawuok Homa Bay biro tugo volleyball mar yawuowi ka Nyakongo mawuok kaunti ma Siaya biro tugo volleyball mar nyiri. Oyugo Gango biro ting'o nying Nyanza e tuke mag netball. Rugby ma jotugo biro koni gi koni kidieny mar yawuowi gi nyiri. Tim mar St Mary's Yala gi Sigoti Complex kaluwore biro ting'o nying Nyanza. St Mary's Yala gi Ng'ia Girls biro tugo tuke mag okapu jotugo adek koni gi koni e kidieny mar yawuowi gi nyiri kaluwore. Kumachielo tim mara KCB ma nyiri